that they can help them to improve and give them some information, some ideas, some area to improve. This can help the referees to upgrade and to do more and more good performance in the field. Erokamano nyakwaro Mogitok yudo report machal kamano wadok mondo magomba kagi Godfrey nwa ng'adore kama bende duondi no lal no matin to pani koro waseyude kuma tugo mar Muay Thai nochakore piny mane kapok ochope Kenya ka. Tugo mar Muay Thai nochakore e piny mar Thailand. Nochakore e piny mar Thailand, Kenya ka odonje higa 2002. Koro time no nyaka sani en 20 years plus. But poko yudo exposure mar chopo kuonde mopogore. Nikech samoro gik machalo media machalo kaka watimo sani ji mang'eny ok gin exposed to them, kendo ji mang'eny bende ok ong'eyo ni gima chalo kamano nitiere. Ere pogruok e kinde gi karate kama mana gi kung fu ma inyalo wacho ni maya mapogo kit tuke machal kama, nikech wanyalo bedo gi jogo ma tugo karate kibiro jo kung fu tie gi pogruok. Muay Thai pogore nang'o? Ituge en ng'enyne en boxing koso en gima ji goyo gi tiendgi? Muay Thai ng'ama ok ong'eyo seche moko nyalo we ni gigi chalre kamano, lakini gigi ok chalre, gigi opogore. Koro pogruok mar Muay Thai gi form mag martial arts mamoko en ni ji ong'e ni boxing i-punch kende, kickboxing i-punch ti kick, to Muay Thai bende en aina mar kickboxing ma inyalo punch, inyalo kick, inyalo punch, inyalo kick, inyalo goyo ng'ato go kumboni, inyalo goyo ng'ato gi chongi, mano miwacho ni 8 limbs. Nikech king'iyo side achiel koni intiere gi punch, intiere go kumboni, intiere gi chongi, intiere gi kick. Maga 4 times 2 is 8. Mano miwacho ni the art of 8 limbs. To koro oketo Muay Thai do bedo competitive ahinya in terms kwa nyalo wuoye gima chalo kaka self defense. To it's something minyalo choose, and giminyalo choose nikech it's like itiyo gi the whole of your body. Allow gik machalo kaka sweeps, inyalo sweep ng'ato, inyalo clinch ng'ato. Koro en diverse, entiere gi weapons mopogore. Nyakwaro magang'eni seche mogomba ko bedo gi thuolo maneno pichni mamoko kuom tuke ma bende Godfrey osebedo godo ka wadhi nyime. Director na biro ketonwa kata kamano ka wadhi nyime en ni tugo machal kama ndigi e sani osechak manye en e kind nyithindo, rowere koso ma joma dongo bende nigi minyalo chak puonji piny kabiro malo? Tugo machalo kama en tugo minyalo chak puonj rowere, onge iga. Ibed kijana matin, ibed ng'ama nie diere, ibed ng'ama duong', pod inyalo timo gima chalo kama. To sana anyalo wacho ni joma chalo kaka nyithindo owinjo gichak bedo engaged e gik machalo kamagi e higa ma pod tin. Nyalo dhi kodgi maber moloyo ng'ama duong', nikech ineno ka piny masani bende ma wantiere gimiluongo ni discipline en gima sani orumo. To magi ma instill discipline kuom nyithindo. Discipline orumo, ok chal kaka ndalo machon. Koro ka nyathi timo gik machalo kamagi to kata mana discipline mage nyathi ok nyal chandi e ot gi weche mang'eny. Then gimachielo kendo ber mar tuke machalo kamagi iyudo ni joma dongo e generation masani ok ong'iyo gi timo gik matek. Koro ka nyathi dongo in a way ma poko experience gimoro amora mateke, poko o experience challenges moko e ngimane ma samoro nyalo feel ni en challenge. Koro yudo ka nyathi chopo kata mana e higa moro ko experience gik machalo kata kaka heartbreak, gik moko matek, tiyudo koneno kata ka solution ma nyalo bedo ne en gima chalo kawo ngimane. To gik machalo kama gin gik ma kitimo to ing'iyo gi gik matek. Ng'eni e ngima dhano kae nitiere rieko moko ma samoro ok inyal chope ka dendi poko kadhe gima tek.
Kamano. Koro ang'iyo kitugo ni kendo aneno ka thothne tielo ema kuongo korka lwedo and everything. Iwacho ni en 8 limbs. Koro ere kaka point ichiwo ne ji e kitugo machal kama? Kaka point ichiwo, Muay Thai opogore. Ok ochuno ni ok en ma ni imulo ng'ato gi tiendi tikwano ni. Kamano. Idwaro ni kigweyo ng'ato to damage no nenore. Kamano. En damage maneno kata ko block ki bayo kick to block tineno ni kick no donjo. Koro points luwore gi strikes ma clean. Strikes ma clean, ok strikes ma ineno ni amulo wiye, amulo dende, kata amulo tiende, nikech Muay Thai inyalo go ng'ato chakre piny ka nyaka malo. Inyalo gwe ng'ato leg kicks, inyalo gweyo all over. But sport mora mora nyaka bed nitiere gi safety rules ma guide mondo kik obed gimoro machalo street fight manyalo hinyo ng'ato. Areas ma ok oyie ni goyo gin just the same areas ma gin vital ma ng'ato ok owinjore oginene, ng'ato ok owinjore ogo. Koro embe enena gi rule, ng'eni ka wacho ni samoro inyalo go ng'ato are tiende nyaka malo. Ng'ato samoro nyalo paro ni en gima nyalo hinyo ng'ato, ma kata samoro kodwaro ni mondo enroll nyathine otim gima chalo kama, to neno ni katero nyathina ka to nyathina nyalo hinyore. Ok en kamano. Koro points luwore gi clean score. Clean score modhi e head, kata ka en punch to en clean punch modonjo. Ka en elbow modonjo. Ki watch tugo miketo kae ni, ineno ka referee notieko game no. Mano ne en round 2. Referee notieko game no, ng'at mane wadhaw godo no oyudo injury, noyudo cut mar elbow. Ko natemo wacho ni nitiere measures ma bende oketi ma duoko chien hinyruok moko ma ok owinjore. Iwacho ka ni en round 2 kopogore gi boxing dhiga rounds mathoth, ana sino ka 12 round bout or something, mato dhi nade, nyalo dhi rounds mae for amateur odhi rounds adek mar 3 minutes. Rounds adek mar 3 minutes. To kidhao title ma wach kata ni nitiere belt midwaro, to dhi 5 rounds. 5 rounds of 3 minutes. When 3 minutes for 5 rounds. 3 minutes for 5 rounds. Mantie en gima itiyo gi teko mathoth. Itiyo gi teko mathoth nikech wi nyaka ti. Boxing idwa ni ti gi lweti kende. In gi focus mar lweti, kata kidhao gi ng'ato to ineno ni ng'ani tiyo gi lwete kende. Koro focus mari tin nikech ing'e ni I expect lwet ng'ani kende. But ka I expect lwet ng'ani, I expect tielo kicks, I expect knees, elbows, sweeps, kaka king'iyo kanyo ineno kaka ochwada sweep moro kanyo. Itiyo gi gimoro amora mang'eny. Koro kichung' e mbele ng'ato ti expect gik mang'eny. Miyo mental mari, akili mari bende tiyo maber. Miyo akili mari bende tiyo maber. Gin preparations mage ma itimo mondo mi idhi e game machal kama, ikruok ne chal gi mar boxing, gin ang'o gini mithoro tiyo godo ka itimo ikruok mondo mi idhi e piem machal kama? Gik matiyo godo machalo kaka training. Gig training kama. Dhaw machalo kama dwaro hikruok maber. Odwaro hikruok maber, intiere gi diet maber, intiere gi training maber, to intiere gi enough resting time. Mondo mi dendi kese moko kiwuok e gik matek to dendi bende nyalo recover piyo mondo ibed ready mar training kendo another day. But gima gini dwaro ahinya gigi dwaro chuny moloyo del. En gima dwaro chuny moloyo del. Ng'eni ji mang'eny, iyudo ni ji mang'eny nitiere, ng'ato nyabedo kata they look good physically, kinene physically tineno ni dend ng'ani oromo, ng'ani nyalo timo gini. Koro gini ok en all about del. En heart ma intiere godo gi
gi pachi kaka en kako tegno kamano. Aseneno ka tok tugo tuke machal kamagi kapar ni mae tugo mare mokwongo. Aseneno ka bendi ikawo thuolo mar tiego ji mamoko. Itiego ji kanye, jok mitiego gi, gitiego gi e klab mane, to gin higni adi. To ka bera medo kanyo, in achiel kuom janyuol mosiye mondo nyathine bende odonje kit tugo machal kama. Ochakane training ni, itrain kanye to ang'omiyo ni paro mondo mi kori ke ne joma tindo tindo. Mokwongo kapok adhi mbele kata ka antiere gi nyithindo ariyo antiere gi nyara gi wuoda ma bende train ga to tugo machalo kama kisetugo iyudo ka gik machalo kamagi ok gin gik ma ichunori godo. En talent moro ma ntiere kuomi minyalo dwaro ni ishare godo gi joma moko. Ni kawuoyo kuoma ineno nying mantiere kani The Warrior Tribe. My club mara ma achako nyocha nikech aneno ka iyudo ka iwacho ni ng'ato ka ng'ato Nyasaye nomiyo gwethne taneno ka chalo gima mae gweth mane Nyasaye omiya. Koro aneno ni kabedo ahinya kapok achako gimoro to manyalo konyo jomoko to biro bedo too late. Koro ne amua mar chako club mara atrain gi family na ok en club ni koro ni atrain gi family ni mar family atrain gi family na ta train joma moko kendo nikech adwa ni mondo tugo ni ochop kuonde mopogore opogore. Abed gi ji mang'eny ambe kagolo ng'ato in future obiro bedo kata kaka coach. In future obiro bedo kata kaka coach embo chako bedo gi ng'ato to mane kaka gini spread. To tugo machalo kama bende nyalo konyo rowere matindo ma dongo sani maneno ni yore mag yedhe mamero ji, gik magalagala gi yedhe mamero ji. Seche moko gineno ni magi e life. Koro iyudo ka gini keto rowere gibedo modich. Gibedo modich ma onge paro kendo onge samo nyalo dhi timo godo gik ma samoro paro ni mane ngima. Koro iyudo ka gini nyalo konyo rowere masani e society. Mana kaka nawacho chon ni discipline osedok chien sani. To gik machalo kamagi achiel kuom gik manyalo duogo discipline e societies bagwa. Training nena nyaki train nyaka jok ma moko chal magin joma otegno mosedhi e gig serikal kaka polise moko be chalo jolweny. Chal nadi simi train gi jima chal kamagi? Environment no chal nadi? Actually I train gi ji modhuro, ji mopogore opogore kendo ages mopogore opogore. Koro sami train ng'ato, ka train ng'ama chielo, the way mabiro handle godo gi the way mabiro handle godo ng'ama chielo chopogore. Nikech seche moko ji opogore kaki perceive gik moko gi kaka the other person bende ginene opogore. Koro ok ayud ka en challenge nikech mana kaka na mention ni gini chalo gift moro ma antiere godo. Koro ok ayud challenge moro matek e yo maluwo seche ma atimo gik machalo kamagi nikech kata kin kibiro sani ang'e kaka biro deal kodi ang'e kaka biro ridi ng'ama chielo bende kochako biro chaka ang'e kaka biro ride ma kibedo kando king'iyo kaka deal kendo gi ng'ama chielo tibiro neno ni mara chano pogore gi ma nitie joma pod ok ong'eyo pek mar ting'o bendera mar piny Kenya. Kitugo gi jatugo moro e piny moro. Dhano biro mochokore kama utuge kaka ma tugo manchio gik manchi loyo manchi tugo gi ja piny mare Uganda ni. To ine makoro iting'o bendera mar Kenya. Jo Kenya ntiere kanyo kech ng'eny kituge Kasarani kaka ituge Indo Arena kata ji mang'eny biro kata na KCC. Dhano mang'eny biro. En ganadi seche mi tugo ne piny Kenya ting'eni iting'o bendera ma piny Kenya. Feeling no chal ganadi pachi kech ng'eni itugo ne ni wuon piny Kenya bende ntiere kae ndi jok mabende neni mopogore opogore madwa ni mondo mi otimre nade yud loch chal ga nade pach jatugo nikech ok isetime dichiel isetime ineno pach jatugo sama chalo kamano iparo gik mang'eny iting'o nyingi mokwongo kendo iting'o nying mar piny mari malo en task maduong' ichalo jalweny moroko ichalo jalweny moroko modhi dhaw ne pinyne en gima tek ok en gima yot koro chuni ni in iwuon kaka individual matimo gini nyaka imiri extra time mar training mondo up your game mondo make sure ni
bendera ni kating'o kadonjo kacha kik aduoke piny. Ok en gima yot. Ok en gima yot to kendo anyalo gombo ni ng'ata mantiere tugoni obed gi experience mar gima chalo kamano. Seche mane chako timo gima chalo kama, bende nitiere kamoro mane wacho ni olo moro maki kata samuoyo moro miparo ni adwa nawe gini. Ang'eni e wuoth machal kama seche moko chopo ka point moro miparo ni to badier be gini anyalo timo koso ok anyal time to babo dhi kod inyo. Be nitie seche moko gik kamano ne biro ni kapok oro ni yiero ni mae gima adwa natim? Pok abedo gi any negative thought moro manyalo biro e wiya, paro moro ma negative manyalo biro e wiya ni awera gi gini. Pok abedo godo at any point e ngimana. Nikech mana kaka na wacho about ng'ato nitiere gi talent mare. To gini dwaro be discipline. Gini dwaro discipline ma kata ki train kawuono miwinjo ka dendi ojony miol kabisa. Kichiew kendo the next day kati winjo kiol machalo nade. Discipline maricha midhirori kendo will wake you up. Discipline maricha mabiro chiewi gokinyi midhiri kendo michaki dogi tim gima chalo kamano. Tiyudo ka kichako kamano to en gimoro ma discipline chako sedonjo to enjoy life ma intiere. Enjoy life ma intiere. Nikech imbe nitiere kumidwaro ni bede. Ng'ato ka ng'ato nitiere kumodwaro no bede. Kata in nitie kamidwaro ni bede. Kamano. Seche mitugo iwacho ka itugo gi familia kendo wuodi aneno ka nitiere ka endi nyari bende nitiere mitugo do gini. Ma be miyo jomoko mijing'o madwaro mondo kel ji mondo mi train. Giwacho ni ka in seche moko ogineno kitime gi familia mari. Bose miyo kelo ni yot train joma moko. Yeah, ma osekelo na yot train joma moko. Actually, I train nyaka gi my wife. Ma osekelo na joma moko kata mana ng'eni ladies. Nyaka nega ladies katimo gik moko kore ka gidonji gi tim gima chalo kamano. Chalo mana kaka nyithindo bende koneno ka nyithindo wadi timo gimoro to gibiro gitimo gimoro. Koro ma osemiya ji mang'eny ma bende osekelo nyithindgi ma train nyithindgi. To joma dongo bende nyaka ladies ma osebiro bende train gi. To nitiere bende joma kao kijende matindo ma bende kao ma samoro neno ka ng'ani ok nyal chula. Lakini imiye lony. Ng'ani ok nyal chula lakini imiye lony nono. Nikech ineno ka onyalo timo gini to onge pesa monyalo chulo godo gini. In kaka ng'ama nitiere kanyo matimo gini kaka aneno kijana machalo kama gini nyalo konye. Ka ok akonye sani to time sabiro kadho ne to gini ok bi konye kendo. Training ng'eni timo Gilgil Nairobi kaendi gin kanye ma ng'at manyalo dwaro training nyalo yudie mayot. Yeah, koro training club mara nitiere Gilgil. Club mara nitiere Gilgil achake machiegni. En gi 1 month and a half. Yeah, en 1 month and a half old. Mane club mar Muay Thai mantiere within Nakuru County. Koro ng'ata mantiere na within Nakuru County, Nakuru Town, Gilgil kanye ginyalo train Gilgil. To Nairobi ka nitiere clubs mag Muay Thai. Nitiere club nitiere Adams Arcade, Colosseum, kanye mana train Muay Thai yan bende. To mano Adams Arcade, Colosseum mane club mano chakore mokwongo mar Muay Thai. Kenya kae. Ma club mora mi winjo mantiere kumoro mar Muay Thai chalo kaka branch mar Colosseum. Koro Nairobi wacho ni Adams Arcade nitiere Colosseum, nitiere Kayole Hardcore, nitiere Village Market, Village Market VMX nitiere gi Muay Thai, nitiere Muay Thai kidhi gi Giri nitiere Echelon. Clubs osebedo ka dongore alwora mar Nairobi ka. Kidhi Mombasa, not specifically Mombasa town, but kidhi Diani nitiere iluongo ni Diani nitiere Diani Fighting Club. Mane mantiere region mar Mombasa kende. Koro kiwinjo kaka clubs ki obedo e Kenya mangima. Tineno ni gini poko chopo kuonde mang'eny. Iyudo ka kata areas machalo kaka Kisumu gini waonge gik machalo kamagi. Wang'eyo mana boxing, wang'eyo gik machalo karate gini, gik machalo kamagi poko chopo ka. Awacha ni Nyanza maro poko chope. Kata kamano jok matrinde nyaka od joluo magi. Pod en wan. Kata Mombasa pod wan. Lakini
dala wuon to kamano wach ni mogik ne jok ma nyalo dwaro tugo machal kamaendi to kod maybe jonyuol mane nyithindo manyalo dwaro mondo mi train kech ni ng'at makoro rwake nyaka nyithindo kinyalo nyisi tugo en tugo ma safe kata wach ni mogik ne joneo. Wach na mogik ne jonyuol anyalo kono gi ni ma tugo maber ahinya ma inyalo enroll nyathini mondo o take part e gima chalo kama nikech gima chalo kama konyo nyithindo gi discipline kendo gi build mental toughness, discipline, physical fitness kuom anybody, nyithindo gi ng'ata. Koro anyalo recommend gini, this is my sport ma safe ma ok nyal hinyo nyathini kata kikele apuonje ok onyal donjo kaja to odiochieng' mokwongo asekete nodhawo gi nyawadgi asekete no kacha nitiere gi discipline en discipline nikech samoro ng'ato nyalo biro kowacho ni ng'ato nyalo biro e club kowacho ni odwa train mondo odhi o revenge ng'ato nogoye but kise train mibedo maber to revenge moro mane nitie pachi cha iwinjo korumo iwinjo ka in ng'at moro ma peaceful ma ok idwar kata ni trouble ng'ato koro gini kata kwa dongo jonyuolwa osekawo ga gini ni en gimoro manyalo ginene en gimoro manyalo miyo kata nyathi bed in discipline nyathi ochandi eti nyathi dwa dhawo kodi as a parent mano paro moro wawuoge en gima miyo nyathini biro bedo discipline ma obiro bedo ng'ama nokine chon cha obiro bedo ng'ama chielo. Erokamano Geoffrey Onyango akamo kuom yudo thuolo mar loso kodwa tuke mag Muay Thai kaka wacho na achiel kuom tuke mabende osebedo iluongo ni martial arts. Ang'eni thoth jong'eyo mana karate, thoth jong'eyo mana taekwondo, lakini wantiere gi kitugo machal kamaendi iwinjo kanyo kuonde minyalo yudgie mondo miriwri kod. Kamano Geoffrey kuom yudo thuolo pod ang'ena bro go mbaka mang'eny e tugo makinyi bende ma ibiro tugino wageno ni bro bedo joloch. Nyakwara mogi mane mokelo e giko mar mi weche manyien e chenro mar imore kaachiel kod weche mag tuke kendo chieng' tich abich manyien nyinga Ochieng' Emmanuel jaloko marwa ne en Belinda Phillips.